hapa Nairobi. Jotelo mawuok e gwenge ma kadhwadh nam chumbi odhi nyime gi sero ombulu ne jatend piny William Ruto ka gipuoyo chenro mag dongruok mosebedo kochwal e gwenge mopogore pacho ka. Kotelnegi kod jatend migawo mar mwandu manie bwolo Ali Hassan Joho gisingo ni ok gibi yie ne josiasa maketo sirikal tesre duoko chien dongruoge ma kadhwadh nam chumbi. Gimedo jiwo jodak makono mondo ndikre kaka joluto ombulu mar yudo thuolo mar luto ombulu e yiero mabiro. Sasa Mwenyezi Mungu naye ametuletea Daktari William Ruto. Umeelewa? Siasa ni mahesabu. Ametuletea Daktari William Ruto. Sasa hii nawaambia ndugu zangu, tena kwa heshima kubwa, tumshike huyu bwana William Ruto. Tumsaidie, tumbebe, tumpigie kura kwa fujo. Akimaliza na sisi twende kwa watu wake, tuwaambie tuliwasaidia, mutusaidie. Sisi tutasimama sana na tutaikanyaga hii njia na miguu miwili, kichwa tukikiinua kwa manufaa ya jamii yetu. Tunaweza kuwa tumechelewa, lakini kwa sababu tumepata rais ambaye yuko tayari kutushika mikono, hatutarudi kulala tena. Tutaosha uso, tuvae nguo, tutembee na William Ruto. This time nimesema MCAs tutasimamisha kwa 20 wards and we are targeting 15 MCAs down from 5. Sasa kwa 5. Sawa sawa? Na wabunge 4. Na woman rep, na senator, na pia governor ni wa ODM. Yule ambaye anataka kuja kwa mchujo, aje kwa mchujo na simogopi yeyote. Riwruok ma jopuonj ma mbalariany ma pacho ka UASU opoyo piny owacho kuom chulo gopegi e bwo winjruok mane gibedo godo higa mar 2017 nyaka 2022 kod 2021 nyaka 2025. Kata kamano giwacho ni poni piny owacho ok ochopo dwaro margi mane gikete kogno e higa 2025 nyaka 2029 to ng'anyo